mager lakini pend chik oyie ng'anyo to dong ng'anyo onego bed gi kwe nikech polis ncha ywak ni ng'anyo moro amora mosetim ok osebedo gi kwe jo Azimio to wacho ni nitiere jomoko moor kanyo mondo mi obi oketh gik moko kata kawuono Ngong Road ka nowang' gari moro mating'o ji ere kaka ng'anyo ni inyalo tim e yo mar kwe maonge lweny moro amora koso polis ema ketho gini jomage maketho gini? Ing'e ni tabu man go kae en kama nikech ka mokwongo wang'i wach mar kweni. Kweni en responsibility mar ng'a? Jo Azimio monego kel kwe kinde ma ging'anyo koso jo Azimio gi king'igi waduto an Azimio, wan jo Azimio wachulo ushuru. Ushuru ni chulo polis, chulo nyaka chief piny kucha. Wan gi sirikal, wan gi jok matiyo ni sirikal. Mae tijgi. Tijgi ok en tij Azimio ng'iyo ni ok okwal gimoro. Ok en tij Azimio ng'iyo ni gari ok owang'. Mano ok tij Azimio. Nikech sama wananchi ng'anyo, jokuoye bende nitie kanyo. Jokuoye nitie kindgi kanyo. Jomoko jomahundu nitie kanyo marito mana geche mondo owang' kocha. Mano ok tij Raila, mano ok tij Azimio. Azimio onge gi polis. Azimio onge gi NYS. Azimio onge gi chief. Onge ng'at machulo Azimio ushuru. Azimio, in fact, Azimio onego bed ni imi security sama ging'anyo no. To ka sirikal mokwongo ema osewacho nang'o ni ng'anyo no ogo marufuku ok bitimre. To gin ema gichopo kacha gi tear gas. Mano ok tich monego bed ni sirikal timo. Sani kwa winjre ni wadhi ng'anyo oko kanyo wasedhi ka polis omiwa nafas mar ng'anyo. Next things, police ema kelo security. Ok iwacho no Mbija gi Gomenya koro dhi udwar security. Wagolo kure? Omiyo sirikal nyaka bedie. Sirikal ok nyal wacho ni gin gi ringo nikech Azimio ng'anyo. Kata Azimio ng'anyo ka gin gi permission kata gionge go. Sirikal nyaka bedie nikech en responsibility mar sirikal mar ng'iyo ni ng'ata ang'ata Kenya ka duto safe. Ma sama jo Azimio dino ndara, en tij sirikal neno ni ndara no yaw. Wang'e ni jopiny wacho nang'o ka endi 2 3 6 0 0 aneno ka gioro ujumbe mang'eny.